Obilon dhiyo kendo dino ne rawere ma kwan gi romo 120 ma e bwo kweth njore mag Panga Boys. Kweth njore no osebedo ka rocho kwe ahinya e gwenge ma Msambweni mantiere kaunti ma Kwale ka giwuotho kod gige lweny kaka beti. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, achije mamoko mitudo koda kuo mar nyamburko bende nomaki kod obila e kaunti ma Mombasa kod Kilifi. Ma gweng' ma Msambweni, kaunti ma Kwale. Kweth jonjore mong'ere kaka Panga Boys ma wuotho kod gige lweny odiochieng' kodiochieng' oserocho kwe kendo miyo jodak bedo gi luoro e jumbe mokalo. Obila kata kamano osebedo ka timo nonro margi jumani kendo gikone achije ma kwan gi romo 120 manie kweth ma Panga Boys nondhi kendo dinegi e tesend obila. Kuom mano, achije 63 nosechwal e nyim doho. E kindego, obila okwayo doho ndalo 14 matimo nonro e wi achije mamoko 33 ma e bwo kweth jonjore ma Panga Boys miteno kod ketho mopogore opogore ka achije mamoko 16 ibiro chwal e nyim doho tich ariyo juma mabiro. Obila bende noyudo panga maromo 7 mawachore ni kweth jonjorego osebedo ka tiyo godo e rocho kwe ma Msambweni kachiel kod yedhe mamero ji mag njaga maromo 18. Watu 120 wameweza kunaswa, 63 wameweza kupelekwa kotini na 30 tumeweza kupata ile kitu inaitwa application miscellaneous application, na 16 watapelekwa kotini on Monday, wale walishikwa kuanzia jana na leo usiku. Kwa machielo, e kaunti ma Kilifi, obila nondhi achije mokariyo mitudo kod kuo. Achiel kuom gi Victor Otieno nomaki e gwenge ma Mnarani ka Salim Silim ma jahigni 74 noyud gi apiko 2 nyamburko kod gige dusruok. E kaunti ma Mombasa bende, obila nodino ne achije mokariyo. Eric Maingi kod Emmanuel Mukodo wachore ni nie kweth njore moro mosebedo ka kwalo nyamburko. E kinde nonro margi, obila nofwenyo nyamburko moro manokwalo e boma ma Nairobi mar KDP 283B kosewilne namba mar KDA 348V. If it wasn't for them acting swiftly, they found that they were already dismantling the car from inside, and they had like number plates from South Sudan, the number plates from Kenya, and they were willing to change it. Actually, according to the information, is that they had to use different number plates for them to travel all the way to Mombasa. Ni vijana ni very dangerous criminals, na profiling inafanywa ile vitu wamefanya mbeleni yote, hiyo files ziunganishwe, wote waweze kustakiwa na hizo mafiles, sio incident moja peke yake wamefanya. Kaluwa record komanda marobila sub-county ma Msambweni Robinson Langat gibiro dhi nyime kotimo nonro nyaka gimak jogo te manie kweth njore mar Panga Boys. Efi Nyakidi, Ramogi